otimore e kaunti wa Migori seche ma jotelo mopogore opogore kwayo kwe kod winjruok e kind josiasa makono. Jomokalo ywaruok osebedo e kind moko kuom jotelo ka bende sigu moko mienjo ma kinde kelo pogruok e kind oganda bende. Jojuma negi ler mathoth. Higni ariyo tok yiero maduong' mar higa mar 2012, yamb siasa futo matek e kaunti ma Migori. En yawo mane ochakore mana dweche machuok tok yiero ni. Moko kuom josiasa bende ne oringo kamoro achiel e kinde mar manyo ombulu e higa mar 2012, chal gima nitiere kod pogruok e kindgi. Gin pogruok ma osenenore ayanga e kind romo opogore opogore ma oting'o mago mag liete. Penjo maduong' ma duoko mare pok owuok maler en ni ywaruok ni en mar rem mar tiyo makare mar moko kuom jotelo mane oyier, koso en siasa mar manyo ombulu e kombe mag siasa e higa mar 2017 emosechakore. E giko mar odira, pogruok ni owuok e kind gavana ma Migori Chelyako kod senatano ma Migori Eddie Oketch e rombe ariyo mane obagi e kaunti ma Migori. We're going to sit down and talk about this because Migori County must work for the people. We should never iron our dirty linen before the people. But for the wrong maneno gani? Sendepi Mogiamin. Sendepi Mogiamin. Agolo pesa naka. I will choose no to be governor. That is fine. But I will go to governor or a private side. Kora donjo ka neno ka seneta nigi mirima tang'wono ne nikech en wuoyi matin antita fil. Seneta Oketch ne ywak ni gavan ma Migori Chelyako ne osemo wende mane oluonge rambe. Gino mochilo bende ne okwede kinde mane giromo e nyasi mag goyo rambe ne joriemb boda boda e gwego mag Suna West. Why would it be? Nika loso nyasi maromo kama. Naluongo moenda to governor kwere kikibi. Ikimura nikechana lokoma bedo muga tegu. Na wuon sherehe mara rambe ni te seneta Irolose oluongo siepene du. Governor James Agri Boborengo en governor mang'eyo, en okil wadwa kendo miya luor mana kaka semiye luor e thuolo duto te. Nokang'eyo kata nowuoyo gi jogo no bende wede. Koro jogo nogocho na kawuono openja ni to function dhi nade ta koni an function ni to donge nyocha wanyiso seneta nowuok odiok owuoyo koda. Penjo maduong' en ni ma ema nyalo kelo pogruok koso nitiere moko mag siasa ma pod opondo. Jobono machon manyatike Diko Mondi Anyanga wanjo siasa ma oyier nyaka koro mi jowetegi thuolo mondo koro ti. Eddie nobedo butha kacha. Apenjo to Eddie, ang'o momiyo gigi timore? Ang'o momiyo members of parliament oge ka? To okani members of parliament ok dwar governor. So what? Is the governor whether you like it or not? The people of Migori gave him the money. Inti dagi kakanya. Okadi poni ng'ato nye paro ni wan gi chandruok moro gi jo county. Ana ogi chandruok gi jo county kata sama biro go kani. Asea e meeting mane jo county dhiye mar ruak mar speaker mar Migori County Mr. Rusana. Lieta ahinya osebedo e komno mar gavana e kaunti ma Migori. Higni ariyo gi nus ma wasetiyoni en mana chakruok makanyo komomiyo jogo man gi rikni kata raka moro miwa mana kind. Gavana huyu mimi nataka niwaambie kuwa mimi namuunga mkono kabisa, na ikifika 2027 mtu asikwambie hapa ati gavana atashindwa hapa. Moko kuom josiasa mane oyier leo mopogore opogore osewuok oko ka wach ne gidwaro komno mar gavana e kaunti ma Migori e yiero mar higa mar 2017. Jakom mar ODM e Kenya mangima Gladys Wanga mane owuoyo e kaunti ma Migori e kinde nyasi mag goyo erokamano mane obai kod spika mar obono ma Migori Christopher Osana ne okono josiasa ma oyier e kaunti ma Migori mondo koro bed kod romo mondo gitieki siasa mondo kaachiel kod aginga manyalo bedo e kindgi. Gavana boy, giwa bunge te, to wariwore mondo tuchoture kanyakla. Jotelo moyiere e chambwa mar ODM ka, kotiyo kanyakla ka piny nyalo yudo konyruok. Oganda e kaunti ma Migori ma oting'o jotend kanisni osebedo ka koro kwa jotelo mondo koro were kod siasa mondo kendo giket mainogi e wechego mag dongruok. George Juma, Ramogi TV, Migori.